kawuok oko kabire pachoka no medore to no medore ni petrol diesel kanyakla koda kerosene lero ni achiel kuom gik makelo inflation iluongo ni cost push inflation mwatiyogo e Kenya ka en gik mwa import sama landing cost kata cost mag kelo mautano e pinyni e Kenya waka osebedo malo to push gimiluongo ni production cost ka production cost osedhi malo to push cost mar production dhi malo mano okelo medruok mar mafuta e dwe mokadho to ne nitiere paro bende mang'eny nitiere bende inflation kata lokruok seche moko gima japiny ong'eyo kata ma ong'ere e piny samoro ok gin natural causes machalo mago nikech ne nitiere weche mang'eny mane wuok seche mane ilando weche mag mafuta gi jomoko ne wacho ni nitiere atamalo mar pesa moro mar loan moro mochuno ni nyaka chul makoro no medi mondo mi mafuta gi ochul mano ne nyalo bedo to pinje mamoko kaka samoro mwacho ni lweny samoro kantiere pinje kaka Iran mano kele nikech ing'eyo mafuta mang'eny wuok e Middle East mafuta mang'eny wuok Iran, Iraq kuonde makamago seche ma lwenje osebedo kuondego to kelo gimiluongo ni disruption e supply chain koro onge kwe mar mondo mek gika mafuta ka owuothi ochop kuonde machalo kuonde wagi koro lweny ailago kelo to lweny no ok osebedo mnasani nitiere lweny no kaka osebedo ndalo mokadho kata dwe ka kopogore gi dwe mar 6 mane nengo ni omedore ni koro gimiji penjo en tang'o momiyo ne ok omedore e dweche mane lweny no ochakore to no omedore